Machiegni kendo nyakwar Mojwang. Gwenge ma Kochia e kaunti ma Homa Bay kuom higni mathoth osebedo ka golo mananas ma iwacho ni ema mitie moloyo e pacho kae. Kata kamano kuom kinde pur ma kamano osedok piny miwuoro kendo thoth jopur mane pure sani odok timo pur mag kothe mamoko kaluwore gi midhiero ma osebedo ka okwako kit pur ma kamano. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, nolimo Kochia kendo goyo mbaka gi jopur mag nas ewi midhiero ma okwako kit pur ma kamano. Owinje sigana ni. Gwenge mag Kochia ka chudo bura mar Angwe ni kod sigana mar aria mar pur mar mananas ma itimo maonge kwiri kata kemikol ma jopur tiyogo, pur mosekelo lokruok e ngima familia mathoth e wuod ma Kochia. Ne walimo gwenge mopogore e wuod ma Kochia mar rango kenge ma jopur mi alworano osegoyo kod kit pur ma kamano. E gweng' ma Kado, waromo gi Janes Akong'o ma osetimo pur mar nas kuom higni 10 ka Janes wacho ni pur ma kamano oseloko ngimane e yore mopogore. Sepure sani higa makoro dhi 10. To sepure ma sani koro aneno ka okonya. Pur ma sepure go nasni aneno ka koro ane gi pogruok sani. Nikech mokwongo nadonje ka an gi pek nikech ne an ng'ama ne onge kata ot. Nasni omiya gedo, mano ber maseneno kuom nasni. Nasni omiya neno ka nyithinda mancha ne an go mane sano omiya odhi sikul. Manasni motero e sikul. Janes wacho ni kata bed ni otwere pur mar mananas to ok en pur mayot kata matin kendo dwaro keto chuny kaachiel kod sir motegno ka wuok kuom sirikal. Tich mare en gi tich ma dwaro ni kaber to ayudie kaka unyalo konyo kata kaka sirikal nyalo konyowa kich wan gi rem. Inyalo bedo ni tiye malach to tich dhingi to ka in gi pesa tinyalo tiye kaka idwaro. Mane rem mane kuom gini. E puothe ne wayudo ka tich dhi nyime mar uso nas ne jonyiewo ma bende wuok e alworano kendo onge mar chiro malong'o kata kambi ma ginyalo tere nas ma gipuro e achiel kuom midhiero maduong' mokwako jopur ma kono. Uso mare be wan gi pek nikech ka sama bet ko chiek mang'eny to ka johala tin to nyalo kethore e puodho. Koro wasegombo mondo wayudie kata mana achiel kuom jotelo moko manyalo kelonwa kambi moro mar factory bute ka nyalo konyowa mapiyo. To chutho ber to ber nikech ka in gi nyalo tiye, nyalo doye mapiyo piyo to nyalo goli kamoro moketi kamoro. Bende waromo gi japur Jono Lielo ka odhi nyime gi tijene mapile puothe. Jono wacho ni jopur nas ma Kochia sani odok piny nikech pek magikale pur ma kamano kamoting'o biye ma kone chamo tie nas e puothe kendo hinyogi. Wasepure madhi higni 10 to kendo ne wan jopur mang'eny lakini sani wadong' jopur matin kaluwore ni nitiere matatizo e tijni. Sida ne mokwongo en ni biye obiro mang'eny makoro chame. Maka wanyalo nwang'o yadh biye mwanyalo goyo kata i puodho kata wanego goliete to da wachak wachiere kendo kabisa. Mano sida maduong' modonjo e pur mar nas. Ipidhe to biye chame ok odongi. Ipidhe to biye chame ok odongi. Lakini ng'eny osekonyowa. Pek machielo bende hinyogi en wach nas mawuok e piny libamba ma Uganda kadonjo e chiro molare kendo waro gi nengo mane piny ka opim kod nas ma igolo Kochia. Nitie wakati ma beche ni piny kaluwore gi nas ma Uganda. To wasetemo matek ma wareport jogo town ma bende omigi kasara matin. To joge wa ochako wuok mochako koro dok omo nas kocha nikech nas ma kocha beche ni piny to magwa gi beche ni malo. Manas minyalo ng'iew siling 70 ka joka uso siling 20 kende. To da wabed gi factor to da wadhi mbele saidi nikech pur ne do ting'ore malo kendo yedhe machalo mag biyegi do biro nwa. Kae to wan waonge gi loan moro amora mimiyowa mano gima duoko ji chien koro. Koka yudhe tich tin to mananas ne wapuro kendo konyowa e gweng'wa ka. Koro gima kwayo mondo sirikal
odonje pur mananas mondo gi motivate jopur mondo gilosnwa cooperative mondo jopur oriwre ji nyalo yudo loan mondo nasne maendeleze jopur en mopuonjo nyithindo kor gweng' sani tich onge to mananasni onge tiende mondo ji odho many tije mabor to lo ji nigi lo to ji mananas ji puro to bei ni piny. Maurice Otieno ma en japur nas e gweng' ma Kotieno e Upper Korayo matimo pur mar nas e okang' mamalo lero kit ber ma purno osemiyogi ka en kod geno maduong' ni pone ka sirikand kaunti ma Homa Bay nyalo kelonegi kambi mar nas to nyalo resogi. Nas ni osemiya achulo school fees ne nyithindo man e skunde mopogore opogore, to kendo nas osemiya gedo magero ot ma permanent man gi rooms 8. Wan kaka jopur wagombo ni kambi obede, kambi kobet to kata ji mang'eny dhi pure, kata ng'ama nyap nyaka bed gi interest koneno yuto ma wayudo ka wuok e kambi. Koro puodho po nitie, ji boluoro pure, kipure ng'at achiel to kuo be ng'eny, koro wagombo ni ji mondo donjie. Chiro ma olare en chiro ma ong'e kod nas kendo thoth jowuoth kaachiel kod weg nyamburko thoro chung' olare ka kawo nas ir jouso ka e chironi nok mar nas en ranyisi ni pur ma kamano dok chien ka mine ma uso nas e chiro molare to wacho ni chunogi mondo gikaw nas mowuok e piny Uganda kata odoko ni ok ober ka opim kod mako chia nikech pur mare sani koro dok chien. Gimomiyo shortage mar nas ni bedo ok wang'eyo nikech chon to ne ber ndi to sani ok onya romo masani kine wabed gi mananas moromo waka to nas moa Uganda nikech kochia tin ok nyal romo. Nwabet kama onge nas kata Uganda nyocha onge, nyocha wan mana dala. Meaning niya jatelo konywa mondo wabed gi nas, ong'e ane yor puothe gima timore momiyo ok wanyal bet gi nas nikech my school fee wa ma gimoro amora. To nas Uganda be biro once in a week, onya biro once. Koro ong'e ane kaka onyalo konyowa. MCA Makochia Ward Michael Ojala Nyang'i wacho ni en kod geno maduong' ni gedo mar kar kembe ma sirikand kaunti ma Homa Bay ka omakore gi sirikal mamalo sani koro dhigo nyime riwa biro kelo resruok maduong' ne jopur mag nas e Kochia. Nas ma Kochia is one of the sweetest. And nas ma okete any fertilizer and nas mi pure got. The only challenge man intiere ni the market. Iso rangiwa. No jumbe no agero machine mar nas Kochia ka, but you all know ni wan gi riwa processing zone ma governor no initiate mane based on kaka jiru no watch ni ko the riwa processing zone kanya mi get all the factories and gima dhi mbele and yop ni very soon obiro bedo in operation mondo chak konyo jowa. You have a problem. People have been complaining in the Nasma Samaru Mawok Uganda. Me and I ni the county government matie nige good plan maber mar konyo jopur kada na wachi ni jopur go nigi the cooperatives gin gi sako kada na wachi ni tire pesa moseket kanyo moyiene gi olo mondo gimed pidho go nas. Gwenge gi eki ma Kochia ka chudu marangu e kaunti ni ma Homa Bay ong'e kod golo nas mamit kendo manigi ndadho moloyo e pachoka. Kata kamano jopur mag nas e gwenge gi eki osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod midhiero mopogore mag kale. Kata doko ne gin kod pek e pur mar nas ma gisebedo ka gitimo to giwacho ni chunygi ok nyal tho kendo poro gibiro dhi nyime kod timo pur ma gisebedo ka gitimo ma gikoni konyogi alwora ni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jodolo kod jotend ute lamo e kaunti ma Siaya okwadore pek kod ji duto